Jolonye weche mag teko maler kata clean energy dwaro mondo keti mine e opara manyime e ng'wech mar neno ni piny Kenya obedo mano mar oganda tiyo kod teko maler mong'ere kaka clean kata green energy, ma en achiel kuom lek madongo 17 ma piny ngima rango kaka mago ma nyalo kelo dongruok makare. Jafwambo marwa George Juma miwalero. Maro matamalo 82 mag oganda e kaunti ma Migori pod tiyo kod yien e tedo kawe kod lipot mar kweno mar oganda mar 2019. Yien achiel kuom tekogo ma nonro wacho ni ok ler kendo kelo midhiero mopogore opogore ma oting'o muya medeno kaka carbon, muya makelo tuoche kod lokruok mar kor lwasi. Neno ni oganda tiyo kod teko maler, teko ma bende koro inyalo nuo tiyo godo ma idendo kaka renewable energy, en lek mar piny Kenya kod pinje duto e piny mangima. Nyawacho ni watemo kaka Kenya, kaka Migori, to pod ok wachopo kama onego bed ni wachope. King'iyo climate action for example, iyudo ka yes nitiere efforts mag curbing climate change, but at the local level mano onge. Bo iyudo ka gin gik miwuoye awuoya e conferences, e meetings, lakini koro kibire ground tiyudo ka wach no onge. Lipode yango ni joma mine ema yudo hinyruok mathoth ma oting'o tuoche nikech gin ma githoro tiyo kod yien e kinde mathoth. Chieng' moro gotieno napo ka wiya nobara ma collapse. Ne oketa into series mag thieth to gi testing nikech ne ging'iyo background kama hypertension ni ne nyalo aye at that age. To nowach ni nikech I have a lot of carbon in the body. Muya mawuok kuom yien ma idendo kaka carbon en achiel kuom muyago ma bende tudo kod lokruok mar kor lwasi. Joma mine nitiere kod ting' maduong' e ng'wech mar neno ni oganda tiyo kod teko maler ma bende dendo kaka green energy. Penjo maduong' en to bende joma mine osenywandi makare e ng'wech mar tiyo kod teko maler, to inga mane mamiyo joma mine pod ok nyal tiyo kod teko maler. Kinde mang'eny giseng'e ni yien kata makaa mitedogo, lakini ok ging'eyo ni nitiere better alternatives ma ginyalo tiyogo ma is clean ma kendo konyo ngima margi. Awareness pod onge maber nikech yudo ka ng'enygi ok yud trainings, yudo ka ng'enygi ok yud nafas mondo gidhie kata conferences matimore mag climate change kata green energy. Christine Auma bende gwego mag Suna West wach nengo mamalo mar teko maler kaachiel kod koso ng'eyo osemiyo mine mathoth ok nyal tiyo kod teko maler. To ng'eny mine gini pod chando nikech samoro sana dala koni yudo ka yuto ni piny. To iyudo ka briquettes gi, pallets gi nyakang' ne nyiewgi mondo okonyi e yo mowinjore. Koro yuto mani piny ni to ging'iyo. E okang' mane joma mine koro tiyo kod teko maler e kaunti ma Migori, riwruokno mong'ere kaka Women in Cold Chain and Renewable Energy dhi nyime kod jolo joma mine e tiyo kod teko maler e kaunti ma Migori. Jatati mar riwruokno ma Women in Cold Chain and Renewable Energy Fido Kenso Chieng' wach ni gidhi nyime kod chenro mar golo teko maler e gwego mag Nyailinga e sub-county ma Suna West ka gitiyo kod yugi mawuok e kembego mag Niang' kod mamoko. Osebedo sideline e gik mang'eny, yudo ka kata ka tije machalo kaka mag sustainable energy, green energy gionge. Kidhi kata department mar energy ibo yudo ka mine mantie kacha tin. Ochieng' wacho ni e bwo chendoni bende gidhi miyo joma mine maromo 50,000 jiko ma itedo godo mondo koro konyi duoko piny kwan mine ma pod tiyo kod yien e yorego mag tedo. Kuom clean energy wan gi briquettes, wan gi pellets, wan gi kendo jiko miluongo ni Mimi Moto modwa install ne mine 50,000 e Migori County. Chendoni ni mane koro gando tiyo kod teko maler ok get mana joma mine kende e kaunti ma Migori, to bende koro geto sikunde mopogore opogore e kaunti ma Migori ma nyaka sani pod tiyo kod yien e yorego mag tedo. Ineno ka sikunde, osiptende mane Migori County iyudo ka sani pod gitiyo gi makaa kata yien. The time will be on with the production. There's a percentage of our income that we give back to the society, and we do that through the NGOs, CBOs, the foundations. That's in the area of a cold chain aspect of it. George Juma, Ramogi TV, Migori.